Chunya ogo ne Nyasaye maduong' erokamano momiya ng'wono mondo ayudra ka sani. Wach mokela ka en wach mondo ayalo wach mar MALER okete chunya. Yiena walem kodi kapok ayalo. Wago erokamano, wamiyo nyingi duong', wapaki Wuoro Maler, wadendi, wadhiali, wating'o nyingi malo, wakulore nyimi, bende wagoyo ni saruto osiepna. Eri sekela ka sani, wach mondo wacho kumara, kendo an ok dak alos malosre. To an e nyimi, an e lweti, dwaro ni mondo otimre Nyasachi nyiseche. Erokamano nikech inja adiera, aketo studio ni lweti, igwedh studio ni dadi. Irie badi kiti irito nyaka jomatiye iye kigwedho moro ka moro e dwaro mar chunye. Aketo wuon studio samo chola lweti Nyasaye. Itimne ono e weche duto manie nyime gidwaro ne Nyasaye ji duto te matiyo ka compound ni akete lweti ruoth chakre ndangach nyaka piny. Irie badi Nyasachwa kitimo gik ma dhano ok nyal timo. Injili madwa yalo ni Baba imi ji winjo malach kendo imi lokruok mar chuny kod tur e nyimi. An bende ka an ka e wang' lewa kaka ne wang' lewa Jeremiah maka Elkea. Imiya wach madawachi in mamondi wuo to anedong' ng'eyi kasiro weche misewacho. Nyingi no mondo siki kitimo honi kendo kichango ji kipwodhogi kikecho gi kidilogi kendo kitimo ne gik madongo ma chunygi dwaro. Nyingi mondo siki e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Chunya odendo Nyasachwa musekela ka sani. Wasome kodi muma mar Isaya 43 matindo 13. Karo MALER dwaro wabiro lemo, to karo MALER dwaro mondo wamed muma moro wabiro mede wiye. Yiena mondo wachak Gima mondo wawinja ne ro wachano. Ruoth Nyasaye ma jaresu kendo ng'ama ler mar Israel. Awacho wesa 13 to nasomo wesa 14. 13 wacho ni an e Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng. Gima amako onge ng'ama nyalo kawo. Bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Mane wach mayudo gokinyi sani e kinde machal kod ma mondo ayal. Muma wacho ni Nyasaye wacho ni en e Nyasaye. To kata obedo ni en Nyasaye en pok nolokore. Piny lokore gi gige, telo iloko, syllabus iloko, chiemo iloko, nengo ma gik moko iloko. To muma wacho mon be lokore be chwo be lokore riembo mondgi. Nyithindo be lokore gi jonyuolgi. To muma wacho ni an e Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng. Nyasaye mawuoyo kuome sani wacho ni en e Nyasaye to ok olokre. Kata piny tho ng'eny, kata piny tho onge, to Nyasachwa ok lokre. Koda koth chwe, koda chieng' rieny, Nyasachwa ok lokre. Koda piny obiro gujusige, koda piny ketho gi Nyasaye, to Nyasaye ok lokre. Muma wacho ni an e Nyasaye kendo ok alokra. Gik mang'eny lokore, to Nyasaye ma Nyasachwa pok olokore. Ndiko wacho ni ok olokre to nyaka chieng' ok obi lokore makara piny ni marum ma piny machielo duogi to en pok olokore. Oling' aling'a kanyo. E sama Nyasaye ok lokre, nyiso ni nyaka in be mahitaji ni kik lokre. Chunga chunga kar tiendi. Wachne wacho ni ruoth nase wacho ni pod arito. Nikech ka ok olokre to nyiso ni gik mane wacho ne 2011 pod okano nyaka sani. Koro nyiso ni ok olokre. Kata wach mama manyar gi Nereah nowacho ne sama ne nyuola. Pod nitie e memory mar Nyasaye kendo nitiere e find Nyasaye kendo nitiere gik mondiko mage. Nikech muma wacho ni en to ok olokre. To nyaka chieng' ok ni dichiel ok olokre. Yani ok obi lokore, ok obi lokore. Amor ni ka muma ne wacho ni Nyasaye ok lokre, kare momiyo muma mar kwan wacho ni ruoth Nyasaye ok en wuod dhano madoriambi. Kowacho notimo to timo. Kare momiyo wacho ni en ok oriambi, en gik mowacho to timo adier. Adwa dari e wach moro.
Ma ng'ato biro wuonde ni Nyasaye wacho na wach ni kama. Yes. Nyasaye nitie nyalo wuoyo adier. To nitie moko makuya kubandika. Photocopy yani wuondruok. Ok gin adiera. To kapo ni en gima Nyasaye wacho, an Nyasaye no wuoyo koda. E wach moro ma kanya lero ka. Kapoda nyako matinde ka a. To bang' higni 20 gi wiye. Wachno no chopo kare. E kaka wach nyiso chopo kare to budho ahinya. Koka pacha ng'ato awinjo ka pacha gimoro elo. Ni mae gima Nyasaye no nyisa ka an kama sama kama. Kendo gima Nyasaye wacho nyaka kama wacho wiyo kwilgo gi sa ok wiyo kwilgo. Awacho ni Nyasaye no wuoyo koda kapoda nyako marawera. Ka an gi iga 15. To Nyasaye no wuoyo koda. To wach ma Nyasaye no wacho koda otieko higni 20. Mada wach manin higni madhi 25. Kore ka gicho timore gima ne Nyasaye wacho na cha. Koro achien koka gimoro wuoyo koda ka pacha elore nus yaore kama. Ni be inyalo paro ni gini Nyasaye no wacho ni. E ka pacha elore ni Nyasaye no wacho kama. Muma wacho ni ok en wuod dhano madoriambi. Ko wacho to timo. Kendo ko wacho adier to biro timore kata tek kata yom kod budho to gino biro timore. Ndiko wacho ni en Nyasaye to kobilokore nyaka chieng'. Owacho ne Ibrahim ka Ibrahim pod tin. Nkoro to dar. To kumidare dhie ne mana gwedhie an Nyasaye. Ibrahim notimo kamano. Kata kamano nodar gi wuodo wadgi to Nyasaye to kowuoyo to kono dar kende gi joge. Oweya anywolane, okawa anywolane odhigo. Mumba masomo kod mari misomo wacho ni Nyasaye nowe wuoyo kode. To chieng' mane lwenye wuok kind jokwadhe kod jokwadh wuodo wadgi. To dhi obedo jatheko koni wuodo mera wan wede. Lwenyo kowinjo bedi kind jokwadhi gi jokwadha. Kawo kome nyalo kawo, ke kawo kora chwich na kawo kora cham. Yier kome dwari dhigo. To samane gipogore gi lutu ma wuodo wadgi, chieng' no ema Nyasaye no tere tua. Muwuoyo kode moko ni winjo Ibrahim makatera. Ting'ane wang'i. Be de kwan sulwegi. Ni nyikwa ibiro chalo kamano. Ting'ane man ndalo serumo seti. Nyithindo bo ongego. To Nyasaye singone no kone no dar biro dhi gwedhe kodar. Koro rumo to Nyasaye kelo itilafu kinde gi wuodo wadgi. To ka wuodo wadgi sedar to Nyasaye duogo mondo wuo kode. Nitiere gima Nyasaye dwano timni to nikech idagi dar iwe gimi timoni, idagi weyo richo, idagi weyo timbeni, omiyo Nyasaye ochunga chunga ok onyal wuoyo kodi to kata kano wuoyo ok onyal timo nikech ok ichal kaka odwaro. Koro thegri pogri gi richo, ai kuom gik maricho, dong gi Nyasaye mondo ine ka Nyasaye wuoyo kodi. Kinde moro 2016 Nyasaye no wuoyo koda e wach mapek ahinya, e wach maduong' kabisa. E ngimana an ka Nyasaye wacho na wach moro mabet obwoga tandiko. Koro chieng' moro mana igani adhi through my books. Tayudo wach mane Nyasaye onyisa nyaka gi tarik, nyaka gi sa, nyaka godiochieng', nyaka gi dwe. Wach no ka asoma kod mayo. Kare mai gima Nyasaye nowacho to wach na ndalo makama. To tinde kotimore. An Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng', gima amako onge ng'ama nyalo kawo, bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Atemo wacho niya, Nyasaye ma Nyasachwa en pok olokore.
awacho ni adiera. Chunyi nyalo jok kata gidhi lemo, mane dhani lokore aloka, to Nyasaye pok olokore. Chunyi nyalo jok kata gi chuogri monyuomi, chunyi nyalo jok gi chiegi minyuomo, chunyi nyalo jok gi nyithindi nikech timbegi. To Nyasachwa kata timbe ni richo, to Nyasaye ok olokore. Be nitiere gimoro miparo ni Nyasaye nowacho ni ndalo moko mondo walemi wiye sani mondo ne ka gino timore? Nang'o? Nikech Nyasaye ok lokre. Ok oriambi. Kowacho to wacho moko chako we. Winji. Ka Nyasaye wacho no biro changi. Nyasaye biro changi. Biro changi maka ndale modhi. Endalo moko ka tuo. To adhi e chokruok maduong' mar convention, ta tuo kabisa. To kadhi e convention bende ne waonge gi pesa, no usna mana chiaye ko kadhi e chokruok. Same ko wati kona ni auso chiaye kidugo ko kichango tadwaro dienda. Mano ketna condition oridna. Nadhi e chokruok Kisumu. Nolemna e kona te, e yore te. Ne ok achango. Kadhi nindo. To mama moro koro wach ni oneno mama moro po ndalo ni pod tin. Mama ma pod tin malando marapudo moro kalaw ma chek. To gimoro oto iye makora chwich. Hoto dholuo iluongo ni okunyo. Otucha paro. To Nyasaye wacho ne ni Nyasaye osebiro mondo dad gino. To ko wacho sa 11 okinyi ka. To ka gini rama ma ago machonga piny kulu wiya piny ni. Gini rama ma wiya ok ti. Tadire tako ni an emi wuoyo kuma adir sisi ngondo ko lamo chek adir. Skirt ne plain, blouse check. To kadhi ire takoni ni an emi wuoyo kwa ni Nyasaye ko kwana lemni. Nyasaye wacho ni mondo wachi ni nosetelo mbele mondo dad Gima hoto ima kora chwich. Kanye kama Nyasaye gike koda. An kaka jal mane Nyasaye ko wuoyo go achune ni nyako lemna ka pacha paro ni en ma Nyasaye wuoyo kode cha changna nyalo akuome. Nadok dala kaka nabiro e chokruok ka ok achango. Kadok dala to gino medore kabisa. Yani koro to medore zaidi. To tera mondo gynecologist ong'ini ang'o matima. Ne wan kod police moro kuma ne wadake mane jathurwa yuora iluongo ni Peter Mwanda. Ema noting'a katero hospital. Kutero hospital to jo hospital wach ni gino gikia wamany gynecologist. Nyasaye gwedh Peter Mwanda manoting'o ting'na kacha chien nega. Nyasaye gwedhia enya kama entie. To kawamanyo gynecologist en daktari mang'iyo ich imon. To gyno penjo ni to mama ni uwe gino budho kume kama nang'o nikech mama ni dhi tho. To rwaka ward to wacho ni ang'asano. Ka Nyasaye wacho no wuoyo e chokruok no dhi telo mbele mondo dad Gima oto iya makora chwich. Kapoko yanga to nitie wach mano wachi ni daktari mondo timna. To nikech Nyasaye no kuongo wuoyo kapok daktari wadhi ire. Okoni en gimo timore en otelo mbele mondo dad Gima oto iya makora chwich. He kaka wadhi daktari plan ma Nyasaye ne nigo pogre gi plan ma dhano ne nigo.
koro mar Nyasaye notiyo. Doktor wachne no kayudo gimoro ka interfere gimoro amora ngimane, an tuwe mayudo tagolo. Mane gima Nyasaye nowacho. Nyasaye nowacho ni osetelo mbele mondo dad Gima oto iye makora chwich. Daktari wacho niya, an ka yange tayudo mana tuo gi oko, to tuo ne madado. Apani winjo gima wacho. Nyasaye wacho no biro otelo mbele mondo dadi. Daktari ne onge sama Nyasaye ne wuoyo. To kakoro obiro makoro ayango iya to yudo tuo, to wach ni tuo emodado. Nyasaye be no wuoyo gi jalcha ei roho no otelo mondo dadi. To daktari be wacho ni enodado mana tuo. Tini Nyasaye ko wuoyo to gima wacho ni matimore. Ane Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng, gima mako onge ng'ama nyalo kawo. Koro kapo ni nitie gimoro midwa ni Nyasaye omaki, onge ng'ama nodad gine lweti. Nikech owacho ni komako to onge ng'ama golo. Ka Nyasaye omako gi lwete kama, ni ruoth omako kama, to onge ng'ama dado. Yie mondo Nyasaye omaki. Yie mondo Nyasaye lweti osik kuomi. Yie mondo Nyasaye ma jachango changi. Mawacho ni komako gi lwete momako. Yie ne Nyasaye mondo mak dala ni gi lwete. Excuse me. Yie ne Nyasaye no mondo mak kothi ma jachien rano kod lwete. Yie ne Nyasaye mondo mak chigi ma sendi no gi lwete. Yie ne mondo mak jaodi ma tesi no gi lwete. Ne yene Nyasaye mondo mak anyuola ni machandi gi lwete. Yene Nyasaye mondo mak puothi gi lwete. Yene mondo mak mwandu ni gi lwete. Yene mondo mak anyuola ni muma wacho ni gimo mako. Komako mama gole lwete onge. Be iwinje chunyi ni dwaro mondo Nyasaye omaki gi lwete. Sama ruoth ni yie mondo maki, onge ng'ama no dadi e lwet Nyasaye. Kata dhini mana ka juoga manuoni ka juke, to Nyasaye omaki gi lwete, onge ng'ama no dadi kuome. Nyocha jal moro gona sime. Ni Bishop, ana follow ga weche ni. To Injili miyalo se konya. Kare chiege be no se gocho na e sime takia malemo ne wuode ma wuode no kawuono Nyasacha no konyo nie piny Nairobi ka. Gocho ken dala reserve. Ka nyathine ni be kia no gochi nikech an. Ogochna nikech en. Koro dichuog ni wacho na, ni Bishop ne an gi chandruok to kaluwore gi weche miyalo ga, ang'e ni Nyasachi nyalo konyo. An natiyo gi jo prison to na retire chon. Kan giga 55 mondo aduoga los gi dalana. To pesa odagi wuok joma ne retire go oseyudo pesa gi moro ma imiyo gi maduong' dichiel cha. Ana aseteme kona te. E kona te. Ka wacho ni kona te, to dwa ni ywa aerial mondo winji. Aseteme kona te. To tamore. Kawuono afwenyo na biro gocho ni mondo ilam na Nyasaye. Ka Nyasachi maneno ni ditimna. Ne en saa 8:30. Na yie mondo alem ne sime. Akiaye be pok anene kata kawuono ogona mana sime. Ka Nyasaye omako kama. Tok dadi. Onge ng'ama golo. To lemo ne saa 8:30. Nyasacha ma Nyasacha gar, Nyasach Daudi ka Jesse, Nyasach Ibrahim ka Tera. Nyasach Ibrahim. Nyasaye mano duogo na Ayubu mwandu ne, ka mwandu rumo to duogo ne nyade 7. Nyasaye miluongo ni Emanueli madak kod joge. Ema na wuoyo ga wach ne weche moko mane Rom ya mondo awachi. To bang' ka selemo tago ni amin. En bogoyo. Akato simba piny adok e shughuli machielo. To saa 8 odhiambo Nyasaye ochako tich. Gima mora gi Nyasaye ni kado tiyo to ng'amola meno ok ng'eni tiyo. Otiyo tiya en Bwana peke yake. En otiyo kien. To Nyasaye shughulika li ka saa 8 ni 9 ni 10 ni 11 ni 12 ni 1 ni mapinyoru. Nyasaye tiyo. Nyasaye to katiyo to tiyo gi dakika matin to gino tieko. Awacho ni. To ka kiny ne gik saa 4 okinyi. To jobank gocho ne ng'atcha. Bang' higni go te. Ne ka Nyasaye omako kama. Onge ng'ama dade lwete. Yie mondo Nyasaye omaki.
To jo bank gochone ni biom pesa ni. Nitie barua moro mwadwaro mondo wang'e ni ma pesa ni barua no kama nitie to kok kama dhi Huduma Center. Jali no wuok modhi Huduma Center. In fact, ogochona kapok odhi Huduma Center ni hey, Nyasaye manyilamo na nyoro saa 8 gi nus. Jo bank ogocho ni pesa na osebiro adhiyo. Adhi omo barua moro Huduma Center. Adhi kawo pesa e bank. Kodonje bank. Oyudo pesa ne te. Okabinyisi na en pesa di. Pesa madatanda woe. E maisha masani. To kagik so chiko. Simba ywak kendo. Ni ai. Ayudo pesa na te. Gi dakika moro matin mani lemo nani. Ayudo pesa. Muma wacho ni gima Nyasaye omako gi lwete kama. Onge ng'ama golo. Ok gol. Koro yiena mondo Nyasaye omaki gi lwete. Chieng' Jumapil. Mama moro mwalemo go. Ukwane na dwana wuok kodi. Takoni wuok koda. Ane mwatudrega kodi sime. Tigilemo ne nyathina. Walemo kode nja kanisa na. Manyochi ilemo ne nyathina moduoki tich kasane maduoki tich onge kanchi dwe chunge. Sani nyathina no idhi kawo gi permanent. Chieng' manilemo chaka kanilemo mikoni Nyasaye no kaka en oduoki tich kokia ni duoke kani dwe chunge oduoke be kasa podi. Aduogo kendo. Mondo sami dhi kawo jini kawe chuth. Ka Nyasaye omako gi lwete to onge ng'ama dado. Wasomo madhi nyime nikech awinjo kodwa lemo. Gima mako onge ng'ama nyalo kawo. Bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Koro be ni nyathini no osebedo raura bang' ndalo, obedo raura, obedo janeko, obedo jachodo, obedo janjaga, obedo rori. To muma wacho ni ka Nyasaye oloso wano. Bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Yiena ichiw chandruogi ne nyim Nyasaye sani mondo tim to onge ng'ama ne chako keth kendo. Yiena nyaka yimo tono mina Nyasaye sani. Jal moro nyiso wuoyo gi jalemba moro. To Nereah maka yalo to yalo mana nyithindo yalo mana wagumbini yalo sijui ang'ocha. Inda kisemako iche kanisa ne kanyo. Kaka no wacho ne kaka mama no nigi sani. Nyasaye ok tem. Koro wayal gima romiya ok maine miketo kuoma ni mane gima wacho ga pana. Ana wacho gima Roho lero miya. Winji. Bende gima atimo onge ng'ama nyalo ketho. Gima Nyasaye otimo. Ka Nyasaye otimo gimoro, ruodhwa otimo ok kethre kendo. Mari no mane mose kethore gi lala mose chamie pesa nini en mane mose kornie ni en mane mose tuwie ga nyuola nini en mane. Nyasaye wacho ni gimo timo onge ok chak kethre kendo. Beni tie giri moro mose kethore tidwa ni Nyasaye otim to ok chak kethre kendo. Kele wuodi ma nyombo to riembo ni mondo ne ka Nyasaye otimo to ok kethre kendo. Kele nyari malemo chiwo ka ng'ama wilo layoni mag mutumba kata ka ng'ama wilo note duka. Kele wa kech ruoth wacho ni gimo timo onge ok kethre. An be ane kamunda koni ni sa oromo nikech Nyasaye dwa timo gimoro ma ono. Andika wacho ni gimo timo onge ng'ama chako ketho. Nyasaye kimiya ng'ato matich otamang'o mondo Nyasacha ni omiye tich to ok nawe tijno nikech ruoth emomiye. Ane ndalo moko ka jaoda tiyo to gilarore. Dhiri Nyasaye ta koni jali pod ngimane berna. Gima gilaro ni emigole timiye moro. To kanye matue nyim Nyasaye maratego. Gima na alamo ne motimore ne moritaya ka gine motimo nikech mane manadwaro nikech dino sike moro mane gilaro cha to dotho. To thone ne ok adwaro. Muma wacho ni gimo timo onge ng'ama ketho.
apenji piwanyi ma ywak ne ywaga ngo kel gima chandi no mondo ruoth otim to onge ng'ama biro ketho. Onge ng'ama ketho gima Nyasaye loso. Onge ng'ama kedo gi Nyasaye. Muma wacho ni kikoso ne wadu to Nyasaye nyalo bedo jathek, to kikoso ne Nyasaye to ng'ama biro bedo jathek. Nyiso ni ka Nyasaye otimo to onge ng'ama ketho. Kimiye Nyasaye odi mokwamo manyi gero to gik lumo tiye ni mondo Nyasaye losi ok no kethre kendo. Dala midwaro ni daki mi Nyasaye miyo maki mondo tim to onge ng'ama nyalo ketho. Lo machandi ni daki dwari Nyasaye mondo mi wach ni ruoth ma gima chanda biro mondo timna, onge ng'ama nyalo ketho. Awacho niya, lek maricho mileko gi duog ir Nyasaye. Muma wacho ni gimo mako gi lwete onge ng'ama kawo, to gimo timo onge ng'ama ketho. Yiena mondo Nyasaye otim hono sani to ok no kethre. Walemo kodi nikech Jehova ikore mondo timni ono sani. Nyasaye manotimo na ono mwami masaneno gik madongo matimo. Nyasaye manyoidho ndege koa US biro mondo timna shopping to Jehova chako idho ndege dok. Weche mawacho gi ok gin miriambo. Samoro ka wacho kama to ng'ato paro ni gin lek kata na nyisora. An ruoth nowara mogolo chuny sunga kuoma. Gik ma Nyasaye otimo tabiro siko kawacho, nikech Petro Paulo wacho nabiro sungora kuom gik moko duto ma Nyasaye osetimo. Kendo anatim nene dier chokruoge madongo mag Nyasaye kuom gik mabeyo motimo. Winji, Paulo wacho ni ng'ama sungoro winjo sungro no ng'e Nyasaye to kiko sungro ni en gi mwandu. Awacho ni be nitiere gimoro minyalo dwaro sani e nyim Nyasach nyiseche. Kuom teko mar nyinge Yesu Nazareth biro timore sani. Walamo wapaki wamiyo nyingi duong'. Wadendi kendo wadhi aliko manda mar lweny. Nyingi mosiko, nyingi mochwere. Diko wacho ni kimako gi lweti to onge ng'ama kawo, kitimo to onge ng'ama ketho. Ne dhako no kaka ywak, ne nyathino kaka ywak, ne chiliel gi nyathi kich, ne jaduong' ni kaka timore. Ya Nyasaye, keche itimne gi ono. Nyasaye asayi, nyingi mosiko yud duong'. Nyingi mosiko rabi oyud duong'. Aketo pastors gi bishobe kod joyalo man ka ilweti, imigi fwenyruok mar chuny. Itim gik manyiso ni gin jogi ruoth. Irie badi e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi, an Bishop Nereah Mbewa. An nyara sembo kanyi kela modak Ndhiwa Rangenya School. An jaduong' manosenindo. Baba na monyuola iluongo ne Rufus Agola Boy. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro ka jaricho. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisa Kaloleni Boot City Stadium. Wan gi kanisa Mfangano Street, Rau House, opposite Eastmart, Oyuangore Hotel. Wan gi kanisa St. Patrick Mombasa Mtongwe. Wan gi kanisa Mamboleo Kisumo. Bende wan gi kanisa Simbi Nyaima. Ka ok kamano to waradi kodi e Roho Maler. Ibiro kawo namba na mondo wach mapek ma jichino chungu nyimi machalo kod got. Ka walamo Nyasaye biro mukore nikech ang'eyo jal matiyone. Jali no okona Nereah tich mitiyone ok mari. Itiyona. Jal matiyone no ang'eyo gik motimo. No wacho na ni Nereah dwar mana an. Ka antie to gimoro amora biro timore. Ang'eyo jal matiyone. Omiyo Nyasaye mondo gwedhi. Bi mondo walem, bi wane ono, bi wakaw giwa, bi mondo Nyasaye makwa gi lwete, bi mondo timwa tok chak kethre kendo. Nyasaye maratego mondo gwedhi ka warado 0720 403913. To kata ka ok iwinjo namba malando to badi king'iyo TV to badi makora chwich biro nene koringe. To an tene bada makora cham kawe piny kanyo ringe. Nyasaye ma Nyasacha ogwedhi ka waromo, go sime
kel chandruok, nikech Yesu nobiro mondo oting' chandruok. Yesu ndikie muma ni noting'o chandruoge mane ture to noting'o tuochewa. Koro kelne mondo kaw, nikech en gi teko mar timo, e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.